Jatend migao mar pur mithika Linturi osingo ne jopur ma pacho ka ne okang' mar omo cham e pinje maoko jiwo gi osuru ok bi thiro yuto margi. Linturi wacho ni sirikal okawo okang' mar yiene johala mondo omo oduma, sukari kod ochele pinje maoko kaka yono mar dino fuok mano mantiere e dero mar Kenya. Okoni oro maoko oko piny Kenya osemiyo cham obedo manok, kendo kaponi okom cham oko to rem nyalo bedo kochakore dwe mar adek higa manyien. Noloso bang' migao mar omenda puodho okang' mar omo cham ma ok ojiwo gi osuru. Whatever our farmers have in their farms, those that have been harvesting, they can only be able to sustain us in the month of January and up to around mid-February. Meaning, as we get to the month of March, we'll have serious problem of maize in the country. And now it is out of this reason that we decided to allow members again of the public, business people, or any miller who is able to bring in maize within the country